TV. Jolimbe kaunti ma Migori kod oko mare ywak ni kar limbe mar Thim Lich Ohinga ojwang' kod piny owacho kendo gidwaro mondo piny owacho mamalo oket omenda moromo mar tayo kar limbe no. Jafwambo marwa Juma miwa ler. Kar limbe no ma Thim Lich Ohinga e sabkono manyatike kaunti ma Migori ne obedo mano manoyangi e piny mangima. Riwruogno ma United Nations Education Scientific and Cultural Organization kata UNESCO higa mar 2018 dhial ma omi kar limbeni ma itayo kod piny owacho mamalo e bwo bad migaono mar Museum of Kenya ne okelo gen mathoth nikech koro en kanyo ero manyalo ywayo welo mathoth mawuok e piny mangima. Jolimbe osebedo kabiro e kar limbeni mayudo kilomita 46 kawuok boma Migori, kata kamano gin kidam. To mane en site maber manyalo kelo dongruok ne gweng'ni kata ne Migori mangima, nikech ka giloso ka malong'o to dhano mabiro mondo mi one gigi kaka chal en dhano mabiro wuok e pinje mopogore opogore. Gimomoro achiel en ni gin gi kar yweyo minyalo bede kimadho soda kisewuotho mi ol. Mano iro aneno ka gichako apani gichako higni 2 mokalo. Moko kuom gigo ma Thim Lich Ohinga ong'erego en sigand Luo ma otiyo kaka joluo ne dak. Kata kamano, jolimbe wacho ni yudo sigand Luo sani ok yot nikech moko kuom gigo manyiso sigand Luo ma oting'o od Mikai koro osegore piny. Od Mikai mani nyiso wago history sigana mar Thim Lich Ohinga ogore piny, to onge ng'ama dewo ni odni onego gere kendo mondo onyiswa go sigana ni kaka ne en. Ma biro na kamar 2 Thim Lich Ohinga, lakini kawuono dwa bwoga ni ute modong' maginyiso wa ni kia od Nyachira, od Reru, od Wuoi, ute go bendo tuch chwer. Kidonjo iye kucho e mier mane nitie kokech iye kocha kochieng' whatever, kuro be yudo ko yugno madhieri to jogi owe ka nang'o. Ohinga mane ogere kar limbeni higni maromo 600 mokalo be nyaka sani koro mukore. Ohinga no bende kuonde moko ogore piny to ok olosgi. Pesa mabiro ma ji chulo ka gineno kaeni, pesa no onego dong' ka mondo los ka. Ngire Zak Ngalo mapuonjo e mbalariany Marongo wach ni kar limbeni nitiere kod nyalo mar kelo dongruok e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Kata kamano, mae koro pok otimore nikech ok rite e yono makare. I have been to the Great Zimbabwe in Zimbabwe. It's well maintained. I have been to the pyramids of Egypt. They are well maintained and people go there in big numbers and they leave a lot of money there. To rank the second bang ma Zimbabwe as a national heritage. To awe mo chal kama gunda ma ji odare. Jalup Gavana ma Migori Joseph Mairi wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori osebedo kod romo kod apisas mawuok e piny owacho mamalo mar ng'iyo yo ma ginyalo tiyo kamoro achiel mar bero kar limbeni. We had a meeting, I think 2 days ago, where we were discussing how do we partner with the national government and the county government to improve the tourism sites in Migori County. Thim Lich Ohinga is one of the sites that we need to improve. Ka opogore kod Thim Lich Ohinga, kaunti ma Migori nitiere kod kuonde lim mamoko 6 ma oting'o Mugabo Cave mayudore e gwenge mag Meru. Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikand kaunti ma Homa Bay ka okale